adwaro mondo wadhi nyime gi tich mayot mar mi ODM motegno. An gi project kae, an ng'ena ahero project. Kendo atimo project ma karachuonyo ka sawa sawa, donge mana adier. Makata manga adwa edhore. Na wacho kendo pod anuoyo ni chung but giri ma koth go oko karachuonyo. To kaonge to kodwa muda wacha. Awacho kama e bathe kaendi jatelo maduong' no biro yawo na project moro ma wadwa mondo biro yawo on a special day ma jo karachuonyo yuoro mano Kanyamfua mixed secondary school mana kai en jomodak machiegni odhi ong'iyang'iya kaka dormitory magero kanyo chal. To iti edhori ni chanda dipo. Ichanda to kata gimiseti monge. Okay. Koro miya konunia. Gimadwa mondo utim. Register uru kaka members mag ODM. Kendo mani chaka mapiyo. Okuwinjo. Sana rach. Koro miyo adwaro unu ng'wone wabiro wuoyo bang'e kaka karachuonyo. Omiyo sani nitie joma ndege yombo. Koro miyo abiro ketho protocol mwatiyogo pile. Joma ndege yombo gi to jatelo ng'eni ni ma kelo na wach ndeki chato watakiani pilot osedonjo iye. Omiyo adwa mondo aluongi Senator majatendwa Daktari Oburu Odinga mondo bi mokwongo. Jodala duto